ahinya to kumba manyien mar thieth mano mar SHA matiyo buo SHA kata obedo ni sirikal wacho ni en gino makare kendo in bende ni wacho ni obro bedo ka okonyowa mar mondo mi weche mag go arambe kinde ka ng'ato tuo okwane weche mag loso systems gi duoko piny kuo maero Magomba wacho ni nitiere kapok wakili omedo Jothurwa mondo donjie SHA ing'eni Jothurwa unyalo bet gine ka jomodong ing'eni go koko gine okti to gi register wan ing'eni kwa winjo gima koko nitie to waweyo wadonji mondo walose ka wantie mokwongo amor gi approach ma CPA okawo by urging jowa mondo donje SHA gi SHA ni mondo wabed ni wanyalo benefit a number of times especially in the manyo pod wan jowa nitie oko ma serikal mapingo gimoro ma serikal ni neno ka jotelo moko nyocho nyiso kada jowa ni ka ni chiwo asla fund ni kikudonje kikukawo ni neno ka president nyo chiwo progress ma 2 years mar asla fund manyo wacho ni gidhi medo pesa kendo joma nyo holo idhi med pesa binya holi kaluwore gi pesa ma holi 3 times kani holi siling 10,000 ko inyalo holo siling 30,000 and gidhi holo nyaka groups and so on and so forth. It is important kech magi taxes ma mabe wachulo kikwawe ni ogendni moko yudo pesa gi to wan ok wanyal yudo wa encourage jowa mondo donji opportunities gi mondo kawo so shigi shine is important mondo wadonji wach ma corruption is a big issue in Kenya and I cannot defend anybody on wajima corruption. However, I want your Kenya mondo realize ni corruption is a social issue in Kenya. Okay, gima nyocha chakore gi sirikal ni. Kada sirikal mokalo wasebedo gi serious issues mag corruption. And almost governments go nigi major scandals. And therefore, it is important mondo wawinjire ka jo Kenya. Kani tiye gimoro achiel monego bedni kelo jotelo te to kelo jo Kenya tel mondo ogombaka. Ere kaka wanya tiko weche mag mibadhi mondo nego bedni pesa mo ochoki tiyo ne jopiny kaka onego tine jopiny. Nikech kata sama wacho ni sirikal mondo owe mibadhi no tiyudo ka nyathini otimo gimoro marach momaki tidhi in midhi kuongi offer police pesa kata ka police poko kwayi ka nyithindo dhi timo penj tiyudo ni nitie jonyuol machulo pesa ni mondo kwalnegi penj. So therefore it is something is ingrained in us and Kenyans and onego bedni wa preach to each other mondo kata ka lemo milemo mondo pepo mbaya mar mibadhi ni owuog kuom jo Kenya. At the same time it is important mondo we encourage organizations like EACC mondo omed take action. Aneno ka giwacho ni sani gisebedo ka gi recover quite a lot of assets moyud kuom joma yudo gi yore ma mibadhi. They should enhance that mondo wachope a point more realize ni corruption does not pay. Kata kikwelo to mwandu gigo te pod nyalo lal. Okay? Kwa chopo to that point, then jibro we kwelo jibro dok mondo ngato ka ngato or live according to his means. You know, your Kenya Bay, a number of us are living beyond your means. You know, king of pesa mangato tiyogo in a month. Toka moriembo or to modake. To ni mago